Kogelo, Fair County. Chenro mar yango odiechieng' nyuol mar Joel Oyeyo ma en wuon jamadar Francis Ogola odhi nyime kaka nochan motelo ne tho mar Ogola. Nyasi manobagi par wuon Ogola kama ne nitiere koda mor mar chopo ne higni 100 ka nyithinde opoi kaka wuoro makare. Walter Nyambago osebedo kogo tach e gwenge mag Ng'ia kendo nitiere koda lipot mar nyasino. En nyasi makende mar jaduong' Joel Oyeyo ka onyono higa 100 mar nyuol mare. Nyasi mane otai dalane Masumbi. Jaduong' Joel ma en wuon mosenindo jamadar Francis Ogola oyudo puoch kod pak ka jokritus werne joso kendo gigonyo nyiduonge. He's a very humble man. In the community here is somebody known to be very generous. He will listen to any problem affecting any family. Children who had a problem with the education, he could provide them with the fees. Nyithindo pako kit puonj mane omiyogi mar bedo jachiwo maonge ngunya. I was waiting for him that we were going to, in fact I wanted to travel from Kisumu to home. So we were waiting just to confirm everything and have the bash. Little did I know that the bash, my father's birthday party, was going to turn to my brother's funeral. The grandchildren thought it wise that since their grandfather has reached 100 years, they should celebrate that golden jubilee year. So that is something also we had put in prayers. Wuon Francis Ogola katodoko nini kod higni 100 kamano. Poden kod teko kendo goyo mbaka kod osiepene mane otene kod owetene mako ni en jaduong' motegno. Nyare wacho ni wuon mare ojatimne nyasi ka kindeni nyikwayo o meeting mar loso nyasi. He is also someone who talks very little. We will also talk to him. He is someone who has very few words. He doesn't want to have problem with the people. And I think also this one also gave him time to live a longer. Ezekia wacho ni wuon mare en jahera kendo jal machiko ite. Jaduong' Joel oko ero fere kod ji kendo wachore ni mane momiyo nyono higni buora. Because he has very few problems with people. He wants to be self-reliant. He wants to do things on his own way and also live a very simple life within his reach. Kanisa mar St. Thomas SCK Bade Mandoro mane otayo chenro mar nyuol mar jaduong' ojiwo jaduong' Joel kaluwore kod pek mar masira mosire. E kinde nyasino jotelo kod osiepe bende oyudo thuolo mar chopo e kaka jagoro mongire migawo mar arita Dr. Raymond Omolo kod jatend migawo mar tudruok Eliud Owalo e kind jotelo mamoko mane opoyo nyinyo mar jaduong' ka gibedo kod e kuyo. Those who believe like the general believed, like the family believed, in each and everything that happens, we thank and glorify the Lord. And for us who are left behind, our responsibility is to honor the Lord by serving humanity. Yawuot jaduong' kod nyige kanyakla kod familia mane ochope nyasi bende oyudo thuolo mar bilo kode kek. Kama obedo kek mong'adi kindene kod jamadar Francis Ogola. Walter Nyambago, Ramogi TV, Ng'ia e kaunti ma Siaya. Kadhi nyime ni lit kod kuyo kwako